wacho simple. Arito Rose. Gima timo ka onge. Mondikele. Bella wach gima ne chogo wacho. Mano gocho ni wacho na. Anwago yombaka. Supa kata chieng chanangisi. I think an gi recording no yawa. Na save recording ani ngeni sanyesa kamika uoyo. Taki abet gi recording nwago mbaka. Iwinjo to penji na Aritomondi supa iparo chieng moro mani wacho ni ngato nokelo ni wach ni wakuodhi gi chogo nyachali life na takoni ni supa chogo nyachali onokwa kuodhi gi chogo nyachali chieng no nwago mbakwa to mbaka be mano bi live kai ayo ngano bi ngano wacho maber so chiko tieno Arituru mondi ya ungado dhoka kapok atieko wuoyo Kuritu mondi ya yawa Unyalo miyo ji bag ni social media ka sana lakini anto nyinga to kik ngato mbwak ni goni siji chogo nyachali ti siji cho nyisi maber ni kadipo na kelo bila mabilo wacho ni chogo nyachali no ko wacho gimora ina wewe explain alafu wewe explain nikichato ka yawa Tukuritu mondi explain nani yo hospital rituru mondi explain nangu goko donga paro nu gocho na uluonga kai Makori goko ni chogo goko super goko mae gimu luongo na uluonga kana wachi tambe abiro wachi Bilha inono gima penji ni amino apenji ni ya iwacho ni penji ni ya super adwa penjo super adwa penji ni ya shida kuom gigite chogo nyachali no kuodhi marach kose niko chiengcha ni biro iwacho ni bila mokwongo ni penjo chogo ano kipenja ni kuongo penjo chogo nyachali to eka ada ikol gi chogo nyachali takoni ni super wan no kwa kuodhi gi chogo nyachali wan wago mbaka public social media to no kwa luongo nyinga ngato Dong na uri koduka untie ukanye ute. Alafu apart from that Belha adwe ni nyisa diera kapodo no ni chogo noko penji no chogo noko nyisi noko penji ka wawere go mosh to nga kare mano nyisi ni wawere go mosh mani wacha nani chogo. Yawa super Bella sipendi vitu za kuficha ka chogo no penji is simple chogo yeno macho